to kipenjo watu wacho ni onge permanent friends, onge permanent enemies. Kinya abuog gi Charlie tung mosu kawa winjo ka interest wa biro machiegni to wachak wadoke gima nwa wacho cha ni onge josigu ma ok rum kata osiepe ma ok rum e siasa. Gini ni mane siasa ahinya. Okapar ka tie kuonde moko mabe gini wache kaka wawache yo siasa ni. To jopinye ma inyore nikech seche ma ji wuoyo kama iwacho no ala kata pesa oluoro koko. Kidhi Nairobi Stock Exchange, Securities Exchange, en mana sentiment ema uso. Luasi mar kaka ji wuoyo no kende ma ema romo ketho chiro. Nitie jaket mwandu ma ko winja ni joma ni winjore kasa ni koro kwinjre to en osema na wuok. Koro gik machalo koko bila gi okin giber ne luasi mar ohala. To mar ariyo bo ken ranyisi maber kata ot ka baba gi mama uka tung mosuo sitting room ji go aga koko. Apani nyithindo bende nitie kaka ngema gi ok ber ahinya to be en ranyisi ma gikaw marach. Sani koro deputy governor gi governor wacho ni dog kama kaka jidak koro yen ma yuarwo. Kidhi kata mbunge gi joge moko dog mai kaka jatelo ji yuare ga yuaya kamano. Ok en ranyisi maber ne kata ofise mamoko. Charles angeni higa mar 2017 higa mar 2013 wach mar ICC ni wacho ni ne kagimano keto break ne kit siasa mane gore e Kenya ka. Chal ka gima gino nokonyo kamoro masani nyaka ne yawagi buchgi ni ruombre piny. Victor, ki luoga kor, inge kor. Yeah. Pathway. Ki dhiga aora.